Erokamano kuom keto e chenro mar Ramogi kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ka wadhi achiel kachiel nyaka e dala ma Homa Bay kama jafwambo marwa Ali Abich nitiere gi rowere kotelne gi Kennedy Odede men jatend Shofco mondo owinj ni to tend loch gwenge ni osekonyogi nang'o e seche ma koro nitiere chenro mar loch gwenge dala ma Homa Bay. Ali Abich erokamano ahinya kuom miyo sechegi to koro adwari mondo koro ichak anego mbaka gi rowerego mondo owinj ni to telo mar loch gwenge osekonyogi nade e ndalo ma loch gwenge osebedo. Trevor erokamano ahinya kendo wabiro achiel kachiel e boma ma Homa Bay kandi. Trevor, kaunti ma Homa Bay kuom chakre ngeso mokalo osebedo ka nigi welo mathoth mokalo kendo chenro mopogore opogore osebedo ka dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kandi nikech ing'eyo ni romo mar loch mar koro gwenge ma higa nindi ibago ayanga e kaunti ma Homa Bay kandi kendo jatend piny William Ruto onendo State Lodge kata ka jot matin ma jatend piny e boma ni ma Homa Bay kandi koikore mar koro yawo ayanga romo makamano mabende biro rumo tich abich mar jumani. Gima kawuono wabago twak kod rowere mondo wang'e ni to nyaka loch mar koro gwenge chakre koro higni 12 nyaka sani bende rowere neno ka lokruok moro nitie e kit ngimagi kata gin giweko ma sirikande ma kaunti timo manyalo konyo e ting'o malo gi mar rowere nikech waseneno ka thoth rowere ng'oro ka kitao piny kaachiel kod weche mag tije kaachiel kod midhiero mopogore opogore ma rowere osebedo ka ywago ni jokoge e piny Kenya to rowere bende gin go duol mondo mi ging'e to gin ting' mane ma gin go maneno ni mondo gin bende gidonjo e dongruoge mitimo e sirikande ma counties ma pacho kaendi. En mor mara Nyakura Mogajwang' odhiambo ma kawuono ma bende twak kod achiel kuom rawera Job Otulo ma en rawera mawuok e kaunti ma Homa Bay kaendi kae batha kumachielo kaendi an gi rawera mawuok e kaunti ma Kisumu Bensa Nyachar ka bende an ka kod Kennedy Odede ma en jata tije kata jatend Shofco ma en riwruok ma osebedo ka jayo weche mag dongruok kod tiyo machiegni gi rowere mar ng'e ni rowere bende oro dongruok makare. Ka ok aketho sa e twak ma kawuono abiro chako kodi Job Otulo. En achiel kuom rowere ma osebedo ka kedo ne telo makare ahinya to e sirikand kaunti ma Homa Bay kaendi kaachiel kod sirikal mamalo. Odiochieng' ma kawuono obagi romo mar loch mar kor gwenge higa 12 nyaka devolution chakre piny kae. Be neno ka weche mag rowere sirikande ma kaunti osekete tim mane ni rowere bende onywande weche mag dongruok ma bende nyalo konyo e ting'o malo ngima rowere. Erokamano ahinya Ali Abich. Nyikora Mogajwang' oimore uru iluonga ni Otulo Job jomok aka Inspiration of the Youth. Mano e nyinga aseng'era ahinya e kedo ne ratich rowere ahinya to e kaunti ma Homa Bay kendo ne kedo ne telo makare kata good governance e kaunti ma Homa Bay. Nyaka ne devolution chakre higa 12 koro kawuono atemo bedo piny kendo ng'iyo ni devolution osekonyowa gi ang'o kata osekelo ber mage ne wan rowere. Mokwongo ne wang'iyo empowerment mar vijende kendo wayudo ka atemo timo nonro mar yudo ka vijende osebedo empowered ahinya through devolution. Wayudo ni sani ok inyal rito mondo mi ok wategemea ahinya Nairobi. Kinde machon nyaka ne wategemea dongruok duto ne wategemea koya Nairobi, lakini kane devolution obiro nokoloko system of governance, nokoloko kaka itelo bedo, to devolution oloko ngimawa ahinya wan kaka vijende. Chon mondo mi ni chope hospital kata mondo mi ni yud thieth ali ne iwuotho distance mabor ahinya, to nyaka ne devolution bi sani nitiere clinics ma okel at iwacho en a walking distance or a stone throw distance. Iyudo ka weche mag thieth gi ochorore machiegni. Ne uneno kane ji nitiere e Ron Antelope game park malo. Gini owachi to ji okawe lightly, lakini it was a serious thing kane condoms obedo distributed. No gini no ken na oko protect ngima noko protect ginene nyakete no gini ne okonyo ahinya, no protect ji mang'eny kech report ne wacho ni over 10,000 condoms were used in one night. Over 10,000 koro nyisa nene ati gigide oko biro tinyo devolve government momiyo
ngimawa ama health system obedo okel machiegni kamano. Ka opogore gi ma wang'iyo economic empowerment, sani vijende in the groups like the boda sacco, ntiere CBOs, different CBOs mantiere Homa Bay County, to be specific, masani yudo grants from the youth department Homa Bay County. Grants magi dongorego circles gi kendo CBOs gi magi dong godo projects gi to magi obiro mana nikech devolution. Kopogore gi mano, sani conference dhi mbele. We have talented youths. Ma sani ntiere stage, an gadier ni kata sani there is a youth who is performing, showcasing his talent pale Homa Bay High School kachacha. Yudo ka devolution okelo opportunity ma vijende nyalo showcase godo talent gi to gidhi yudo at the end of it giyudo ka ntiere gimoro ma kijana osemfuko. Kapok awe yadhi youth machielo, iwacho moko kuom okenge mineno ka sirikand kaunti oseketo mar konyo bero ngima rowere kaka achiel kuom rowere ma Homa Bay County ka, bende no ka sirikand kaunti nywando rowere chenro mag dongo kupogore nikech ng'eyo kata ka iloso budget mar kaunti, bende no ka sirikal bedo gi thuolo mar bedo twak kod rowere ka opach rowere gigo mag gombo nikedegi e budget mar nyalo konyo e dhiro ngima rowere kaunti ka kopore kod weche miwacho machalo weche mag thieth, jiwo weche mag talanta mag rowere. Bende no ka sirikende kata mar kaunti kandi keto okang' makare mar ng'ini rowere oluwo gigo komonego bende timo e budget mar kaunti mar nyalo konyo bero ngimagi. Erokamano, amor gi county government ma Homa Bay kendo wapake ni Odiso Nyawang'aya otemo matek mondo mi involve the youths in budget making. Sani vijende ok ti kodwa e bakidi, sani vijende ok ti kodwa e kelo vurugu gi koko mang'eny e liete kata kuonde ma igo e siasa. Sani vijana wabedo a drawing board, sani wan a table, seche ma decision making is being done, budgeting, wang'iyo ni mai ukelo kama to be ere kaka odhi konyo an kaka kijana. Okay. Sani the youths are being involved in decision making table and budget making. Okay. Erokamano, avens achiel kuom rowere mawuok e kaunti ma Kisumu igni nyaka chako wala marko chakre kodhi ga par kod adek. Sirikand kaunti ma Kisumu bende no koseketo lwasi makare mano ne pach rowere winji, to bende no ka rowere ne gi teko mar ng'eyo ni to sama kaunti loso budget bende gin duon gi winji mano ne giluwo ni tang'o gang'o manie budget manyalo konyo e bero ngima joma rowere mogito ni mondo losi budget kata gibiro go koko bang'e ka gigo komo mulo ngima rowere okokete tin. Erokamano ahinya ni kwara Mogejwang', amoso kendo nyadichieng' no imore uru mana kako sewachi gi nyinga iluonga na Vensa Nyachara wuok e kaunti ma Kisumu. An kaka Kisumu County, rowere okoseketi e paro, okosekete mesa, nekech iyudo ka nitiere gik moko miloso kata ibro wache public participation gini kelo giti wacho gi and ibro yudo ka kata public participation no we are not being involved rwakwa iyudo ka ibro wachi ni nitie idwaro namba makama nambo seromo and okober ne rowere tibro yudo kata weche mag yore mag tich rowere onge tich kabisa onge tich Kisumu kabisa. Yudo ka rowere thoth gibro yudo ka jarawera obet e boda shed, rawera obet kamoro gina joma bet kanyo nikech tich magi nyalo timo onge. Ibro yudo ka kata weche mag kipande rawera samoro obet kanyo nikech weche mag kipande gi shida kuom rawera. Nitie rawera ma okonyal e yo mane, samoro okonyal ni lwete ok nyal chopo, kamikawe ID ok yot, ok chiegni ne rawera onge kata siling manyalo chope mondo mi giyud kipande. And iyudo ni sani kata pikipiki mar ng'ato mondo mi mondo riembi ka in nyathi ma kijana oko bi mi kionge kipande. Ne wan rowere manyiri onge ng'ami nyalo dhi tiyo e ode kata tij med kionge kipande. And iyudo ka okosebed kodwa machiegni kaka rowere mondo mi telo ng'ie ni to ber rowere nigi kipande, nikech kipande no en gima duong' kimiyo rawera to nyalo wuotho go mondo asol go ng'i kaka nyalo timo ngima. Koro okane ka rowere oseket machiegni
budget making e decision making koro rowere ok dhi maber ahinya. Erokamano. Iwacho ni kaka kaunti ma Kisumu kuom ranyisi wacho ni thoth rowere ok nywandi sama sirikand kaunti ma Kisumu loso budget magi. To bende kaka rowere osekawo ting' mar ng'iyo achiel kachiel kaka budget mar kaunti iloso ma ok norito ni mondo ofisa moro amora mar kaunti mondo manyu kuma utie. Kaka rawera osekawo ting' mar ng'iyo ni to sama ka sirikand kaunti loso budget ma recommended gin ang'o gini moketi manyalo konyo bero ngima rawera mok ni rito mondo ja kaunti bi omany youth kama nitie. In kaka youth kata yudhe weteni ma kaunti ma Kisumu bende loko osekawo thuolo mar bedo gi ng'eyo ni to budget mar kaunti oting'o ang'o. Erokamano ahinya. Kaluwore gi budget mar kaunti, wan kaka rowere iyudo ka waduto te rowere ok yudo rowere te modhi skul, and wawacho wach moro ni nitiere wach monego bed ichoponwa kaka rowere, and obiro chopo nade. Wan gi kaka wanyalo chopo kuondewa kowuok e county, sub county to our wards. Wards wa ka wasewinjo wach gi e ward, nitiere gik moko manyalo timore ma kata wan wawegi ok wang'eyo ni wachno ne nitie malo kuro. Nitie rawera maonge kata simu, ok anyal wacho ni wache wan gi simu. Nitie rawera moko ng'eyo kata ni onego chop ir ward admin ne nade, ere kaka onyalo neno village admin. And ma kela wacho wach moro ni kata trainings onego bed ni wabedo kata gi trainings e community mondo rawera ong'e right ne. Wan gi rowere chien kacha ma ok ong'eyo kata ni onyalo dhi kata ka ward admin, oluoro kata chopo kanyo ni kanyo kar jotelo. Miyo koro rowere ok bed gi information mowinjore e sa mowinjore. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Jaduong' Odede, ang'eyo ni riwruok mari omako counties mopogore kendo thothne utiyo kod rowere e ng'iyo weche mag dongruok kaachiel kod ngima rowere. Kuom thuolo misebedo ka interact kata iwuotho e counties mopogore kae, bende neno ka sirikande mag county miyo rowere thuolo mar dongruok margi kaluwore kod ywak ma rowere osebedo godo nok mag tije, bedo ni kaunti samoro ok nywand rowere chenro mag dongruok. Bende no ka sirikande mag kaunti nyaka devolution chakre nyaka kawuono oseketo lwasi makare mar dongo rowere mondo ywak ma rowere osebedo go kodok piny e pacho ka. Kamano Alia Beach. Agwero kama duong' kuom Ramogi TV miwa thuolo ma kawuono. Kendo kawuono en chieng' rowere e piny mangima. To mokwongo thuolo gimoro kania devolution ni ober koso rach. Gino ji penjre mokwongo. Devolution ber nyithiwa, devolution ber. Kuparo chon e piny luo. E piny luo koni iyudo ka koro mondo pesa oae Nairobi kabiro ne en lweny. Jonyuol no mana dala kucho ka dhi rango tich Nairobi mopoko dak ni Kibera. Nang'o ne onge devolution. Koro ka girango tich gidhi kae gidhi mana Kibera kwa chandre kabisa. Koro igora fulani yande devolution ber. To gima nego waka en gino ni mibadhi ni ema nego wa. To rowere bende ywak. Kata rowere ywak, anyiso ki ya rowere wan gi devolution ka mokwongo. Koro mar ariyo ni yande vijana gi ok ni maber ahinya. Vijana ywak kabara masa si wuotho tiyo gi 40 gi gine gi 30 gi county 35. To shida mokwongo mar rowere en kama. Ng'eny rowere onge kitambulisho. To gini tek yudo. Koro ka jatend shofko wawuotho e gweng' to watiyo gi chiefs manie gweng' mondo rowere oyud kitambulisho. Masani kodi mpaka sani wasemiyo ji madhi mana 200,000 kitambulisho. Nang'o ka in rowere matin mondo iyud tich dwaro kitambulisho. Mar adek en kama da full kendo. Shida man goka ni vijana gi onge tich, rowere gi onge tich. Rowere onge tich chandre. To mondo okonygi iyudo ka e county gi nitiere chik ma follow ya 30% mar procurement omi rowere to rowere kanye ok migi. Koro gima jogo ni yande ere kaka wan gi good constitution ere kaka nyalo kony mondo rowere gi mondo yud tich. Ko wan shida ma wan go to kaka shofko gima timo eni watiyo gi sirikal kaka sani ka watiyo gi county mar Homa Bay kod governor maka moduongo wakani mondo wakony vijana masani watero nyithindo wamiyo pesa mondo chak ohala. To vijana bende obejo bende tiyo matek. To magi malit na Alia Beach eni ya eluoka wahero siasa
obede kijana kubede kona en siasa mondo wakonyre siasa ndalo bego kura vijana mani dala dhie puodho vijana maonge tich odhi ka shoko sani ne eluote asekelo shoko from Nairobi masani shoko ni kamora mora eluoland iwinjo koro mondo okony vijana oyud tich to ko oyudo tich gima timre Kenya ka tek sani nyithindo gibiro dewa okuru wakonyogi wabe wakonyre samara were di maber gweng'no maber sama gweng' ma nyithindo ma Nairobi onge tich gweng'no ikolo gwendi jagi kwalo kone wakon jogi buru kanyo mabupenje wacho ni en adieri sida chik mar Kenya wacho ni atamalo 35 magora onego bende sirikal mar kaunti chiwne yudhe mondo giyo ka gikonyore to wasebedo ka yudhe osebedo ka ywak ang'o kuom ranyisi ni etenda kata mar loso apaya to en gi lwete nono aidi bedi koni thoth yudhe pok obedo gi thuolo mar dhi kawaidi ere kaka wano dhi e thuolo mar timo oro kwayo mondo mi yudo rak makama to onge gi monyalo dhi yudo rak makama kae to aidi bedi onge go ang'o monego bedi timo mar neno ni samo rak obedo to yudhe bende obedo gi teko mar oro kwayo mondo mi gimbe gi gima nyalo timo moloyo bedo abeda kaka wacho ni ifulo gima ber kanya adiera iyudo ni ana chich ni jotelo ng'eny gi gima timo gigini rowere gi onge kitambulisho rowere gi onge pesa koro gwa timo gacha kama to wayudo siri moro en ya sani aka watemo bedo gi rowere gi e wars day mondo penjo matek kuom jotelo gi gimoro timre mamit kawuono nyithiwa ne wan gi governor wa ma Gladys waloso shof kod record kode mwaloso chik mar rowere to chikni nango olose gi rowere wegi maka wuono sendike mwasemiye mane wangise ni jatelo make sure ni ande in each ward mara mora ma ni goyo mabei ka nitiere youth leaders makelo ywak gi e sirikal kaito youth gi sona ngoma rach wadaro mondo county ni dwaro mondo timne ga procurement wayekelo rech wayekelo gima kamae to wara ni ande nyiswa biera ni at the end of the year how a budget do no bende rowere no yudo procurement cha okay kora ni wacha ndo wakelo nango onge accountability iwinjo erokamano ahinya udede kuom paro makamano wabiro biro kodi mondo wenyre kendo to twak dhi nade iwacho wach man gi tiende wach mar miyo yudhe atamalo mar percentage mar orak ma chik oyienegi to jogo tulo rawera mawuok Homa Kandi owacho ni sirikand kaunti ma Homa Kandi oketo lwasi makare ne rowere weche mag dongruok mar rowere nyalo yudo bende kaka rowere no ka sirikand kaunti ma Homa Bay mikono seketo lwasi makare ne rowere gi eki atamalo 35 mag orak monego beni oket tenge ne joma rowere bende udo gi kaunti ma Homa Bay erokamano Ali Abich 35% mar tenders onego bedneti youths yudo lakini vijana ma Homa Bay wantiere gi ywak mokwongo ayie gi jatendwa ma Shofko Mayanga Shofko youth onge pesa to mondo mi tim tenda nyaka ibed gi pesa mae miyo jotelo gi kawo godo advantage nango gocho ni gini nonengo miye ng'ama kama to onge pesa koro iyudo ka obedo registered e nyingi youth lakini ng'ama otime oken ng'ano totally then iwuoyo about youth leaders ma keto chik kanyo mondo mi oyier kanyo bende wan gi ywak adiera as youth of Homa Bay County youth leader iyiero Homa Bay County based on political side koma intiere besides political side youth leader Homa Bay County iyiero according to your strength tekoni itek maromo nade ama inyago jiadi mana ka kinyaketi youth leader we need people of sound mind ng'at manyalo kelo ywak japiny ywak kijana wadgi e tebo wach ni en kamae ka wadoke weche mag tenda kumi jothurwa kaunti ma Homa Bay ka inyalo bandho pesa mar tenda no igni luoro obedo waded to mondo mi ochule en lweny
Sani jatendwa ma Kashof kowacho ni Paul bro kare no e wato ni tena ni no na were ko apenji idhi ni yolo pesa ni tero pesa de county ko no chuli Tingene jadungo dede mana gi dogi kanyo ne ka kungo wacho ni kaka rowere pogene do ka giteko mati motenda kalo ko nuengo mane piny to ga ko tenda ko chi to chudi to teme kanyo koro kibande kaka dongo kelo imanyo pesa ni i qualify mi ka yudo pesa ni moro mar loan itimo godo tenda mondo mi chuli pesa ni kendo en lweny idwa bando igni mondo mi yudo pesa ni to sani ne waduogi pa ka wadok kuom about the strategy ma yiero go youth leader man survival for the fittest adier onge youth leader ma Homa Bay County moko pong onge youth leader ma Homa Bay County ma poko luwo jasiasa kendo bedo security mane youth leader to ma kela etimo kama sani I have programs which are running a ground what atemo kelo and mentorship programs. Okay. I am organizing one immediately after the conference. Nitiere mentorship program majo. Atemo kono vijana kech being ne vijana senoniati survival is for the fittest. Sani egwengewa misita katuma shauri yako nyithindo donje gym and chuma gi punching bag my goyo kech giseno ni the only way to survive is to be fit. Mano e kaka en omiyo sani watemo kelo mentorship programs gibedo gi kijana piny iseni en kamae for us to get because ipenjo maber sani jatelo mang ne bini ani Otulo en kama adwani onge you have to fight for that chance kapo kadira wera makisumo wacho ni sani ne ka thoth rowere de mande kunde mageri leche mondo gine ka gijengo maganyalo wuotho kuom josiasa bende no kama ndi nyalo bedo badho maduong' ne ngima rowere mondo mi gimbe de giyude ratiro margi mar dongore kendo giwegi magutene kuom josiasa gini en major challenge ka opogore gi mano ali being in isego chuma ni ipong igo punching bag in fit mokwongo there is insecurity sani e Homa Bay County Homa Bay town as all nikech youth ipong yonge tich chuno ni giteko ni nyaka iwuogi mondo idhi many giwacho ni igo matek iwuok mondo mi idhi go matek to igo matek ni ang'e ni imayo ng'ato ang'e inyo ng'ato koro josiasa kaw advantage gi ma sani kaduoko penjo nino sani kantiere rally Ndhiwa okaluor mar wacho Homa Bay County Homa Bay town to be specific ema yo meguns adier ka siasa igo kasipul ama rally moro nitie Ndhiwa probox 3 omi jo Sofia probox 4 ogol shauri yako probox machielo nikech kae majiogo e chuma kae majite koro ero kamano inya kuom wach makamano e county ma Kisumu winjo ka oiwago ni jowere ni go thuolo maduong' mar yudo dongruok mar kendgi wegi to pok oket lwasi makare mar neno ni rowere yudo dongruok makare bende no ka bedo ni rowere thothgi gin konegi makagin gi siasa nyalo enyo dongruok mar rowere nikech sirikande ma county ni kod thuolo mathoth mag rowere to wacho kaka kuom ranyisi county ma Kisumu pok ubedo gi thuolo makare mar ng'eyo ni dongruok mag rowere chalo nade county ma Kisumu e winjo ka iwago wach ID ma jadungo dede do koni thoth rowere bedo matek mar ID mag nyalo yudo chenro mopore mar sirikal ang'o ma nyalo miyo kijana mondo obed ogola ot koseromo higa ma 18 mekaw kipande mondo kaw kipande mare ero kama na inya kendo abich gima kela wacho mano chalo kama ago ero kamano kendo ne jatelo Kennedy Odede daktari Nyasaye ogwedhi kendo medi ndalo ra jatelo adwani mondo agoni ero kamano ka intie jatelo kano biro e ground jatelo koni odwa ng'eyo Kisumu jatelo ng'eyo Kisumu county ong'eyo sub counties jatelo dhi nyaka wards jatelo ka rawera achiel e ward odwa ng'eyo ni to shida mane mantiere kuom rowere manie ward ka nekech mondo mi ing'e bech rech nyaka iwuo gi ng'ama uso rech ok inyal penjo ng'ama uso ralot ni to rech pesegi jatelo nodhi e ward mondo mi ong'e ni to shida ni kanye jatelo nyokelo IDs sana e ward na Makolwa East
youth nyoka this seriously. Ja youth nye biro kacha jatelo kano biro to wacho ni mondo wa identify ni to ja youth ere youth man gi ID to ere youth ma oge ID. Sama nyo kelo manyo biro gi programs mang'eny e community gi trainings mang'eny. Manye kela wacho ni jatelo nye gombo ng'eyo ni to ere kako nyalo konyo rawera. Miyo rawero ng'e maber ni shoko nitiere program kama nitie program nikech nitie ng'amo keti. Ine mapoli loso wachno. Yes. Iwacho kaka samoro pek bedo e weche ma kawaida. Kaunti ma Kisumu bende atamalo 35 mag rowere mag tenda giyudo. To ber mane ma giseneno ka rowere oseyudo kaluwore gi tenda ma ikawo mondo mi gidongre go. Atamalo 35 rowere ok kaw jaduong' abich. Ok adwa ni mondo awach gima onge nikech awuoyo kowuok e ward kendo an jatelo mar youth mar Kolwa East. E ka wuoyo to wach mang'eyo. Ok giyude. Ang'o momiyo ok giyude? Na wacho mokwongo ni kipande en gima duong' sawa sawa. And ibro yudo kata kako chop nyabera kamikawe kipande no onge kata fair. Miyo gigi ok giyudi kaluwore gi yore mag kipande onge kako nyalo yudo tenda no. Sani kidhi e tenda to idhi penji ni ng'eng'a. Ing'eng'a. In ng'a tia kanye ting'eng'a. Miyo kasamise wacho ni ng'eng'a ok adwa na kuot kamoro na dhi e gotesega. Ka chopo gotasa mar tich to openja ni idwa neno ng'ata koni onge ng'ama dwaro kadwa wacho institution no be. Idwa neno ng'ata ka wacho ng'ama aonge ng'ama na danena wacho ni an na dwaro tich. To penja ni dwaro tich mane? Awacho tich mana dwaro. Gima ne jatelo penja e Kisumu County. Ing'eng'a. E building ni teko wa malo nyaka piny ing'eng'a. Na nyise ni onge gima ng'eyo. Onge ng'ama ng'eyo. Jatelo ni no nyisa ni madam biwibe. Inyalo wuok e dhodi ni idhi manyo tich to onge ng'ama ng'eyo. Gadier jaduong' abich no ka yudo tich kato tesega ema no koyaro mondo mi ong'ini to na dwaro tich mane ka soma ng'o to an ng'a. Koro miyo okoyot tenda gi ok giyudi unless ing'e ng'ato to in ng'a. Kendo itemo loso wach ma mibadhi mane kinde do dede wach no kuma kabisa. Ere gimena no ka onego bene sirikande ma county keto mane ne okenge mag mibadhi ne kitwana no kara dul bar IECC wacho ni kata governor so chiko nitie mag no ka kod weche mag mibadhi. Ikone kuma ranyisi county miwuoke samoro yudhe ok bed gi thuolo mag tije ka kowinjore. Ang'o monego bene sirikande ma county skete te mane ne oket gi mibadhi mokwongo. Ma ariyo to rowere ma samoro nyalo bedo kod teko matimo tenda oyudo teko matimo tenda go moko ng'eni to ng'ani ong'e ng'ani. Okay, gima inyalo timnwa kaka rowere nitiere kata tenda moko milando malo kuro. Iyudo ka ok gichop piny. Kochop piny tiyudo ka en gima noselandi ma tijno nosekaw noserumo. Naneno kaka rawera ni gigi onego beni inyisowa owuok e county, sub county, e wards wa. Kowuok e wards wa ochopnwa gwenge gi mondo wang'e ni gima kama timore. To wadwaro transparency. Sama seng'eyo ni gima kama timore, adhi bedo gi data awareness. Ng'ama chielo ng'e ni gima kama timore. En bong'eyo. Karo were gi te ong'eyo gini e ward ka. Ok apar ni mibadhi nyalo bet e ward nikech ok ibi bribe yudhe te manie ward achiel. Koro na yuago mana information. Onego beni reach youth te manie wards from wards. Mondo mi yor mibadhi rum. Nikech sama wadhi wacho ni an kenda kaka Vensa mana ng'eyo ni tenda moro ni kamoro. Abiro mana dire ne nyamera moro mantiere modak town. Ng'ade winjo ni gima kama ne kama. Youths gi ok bi ng'eyo ni nitiere gimoro manyo wach matimore. Koro en mana chiwo information nyaka e grassroots. Ere kaka youths nyalo bedo aware of gima timore mondo mibadhi rum nikech kata ka ne mibadhi to kinyal bribe youths te mantiere community. Kamano. Jaduong' Odede alugo iri wacho ni ntiere chike kata policy moko moseketo magi geto konyo youth. To kata mabe ka waseneno ka youth policy iloso gi sirikand county komakore kod migepe mamoko mar konyo rowere. To pok waneno yudhe wacho ni gik ma kama neno tas to pok okete tim. Kuom counties ma sofukotie ahinya to gi rowere. Bende no ka youth policy me wacho ni keto mar ng'eyo kaka yudhe nyalo yudo weche mag tije kaachiel kod ratiro mar bedo kar. Bende no ka keta gini not lost youth policy mar konyo weche mag tije en gima nyalo konyo rowere. Kosango monego bende counties timo moloyo ndiko winjruok moro moketi mar konyo yudhe to tim to onge. Ali abi chala fulo moro kato kikugoya. Joma sikowa wan joluo gen jo siasa. Okada wuoni mokwongo.
yudo ka jogi omora mora ka rowere orundore okada wuondi ka nyathi moro madho kong'o ne kebiro keke pro box gidhi gilujo campaign gigoji dice ni gwen kae nyathi bada ma orundore e ka moni bedi jatelo magi kwa timo wijuze wagero chandowe ado pinyi goro ka wulo kako to ngona e luoland ka nyithiwa gini nega kendo wango ga yadie joluoni gi pesa to ga ngama dwa golo pesa no mar kongo gwen kata ko goro biro were go onge to chienga grano je siasa e ka igolo pesa gi to ke ba konyo ji koro ro akoro wale luoland kai wasikore to Carlos Marach governor Wanga ithiwa otemo ne noranga maju bedo piny masani to kama kende wasatimo gik mang'eny kode mbek vijana kendo yudo ka ing'iyo kendo ka yudo ka ng'iyo Luoland ko maju luae yudo ka mama ni osetemo made be ni wanyalo timo kama jite wadi kura dhi mabor to gima koso ni enang'o en mana siasa alani mondo uriru waka jo kadhot wako yura weregi mundo wuogi ada mi example matin tu abiro mabe ka mokalo ado gi vijana milongo ni activate action vijana gi timo ni poultry to ne mano gen gweno kod black soldier flay farming very interesting pesa tamoge giri yako wagolo mino di areyo mano kanye mano yo mabe town sub county kidi kalusa ni ali gindi ko jibange to wala umbaka wa invest ko ni di rowerege mono wadi mbele gibru ngoni gimanye check okada woni kaja ka chiketo bayonde but onge implementation bana shida sifo nango 35% ominga gere rowere beni ogi wakumigi doge chikintie rowere we urinde class chakuru dilo telogi di uri governors go pejeli governor utimango kikidi kendi organize eka peju eka waburo loko Luoland mara ko kacham wadi bana secret to jobudo de mbele to koro kake wacho ni rowere onego bene kikini da itgi kende wacho ni thoth jo siasa osebiro kadwa ni mondo mana rowere osikre mana mondo gilo bangi to wasena ka thoth rowere bende giywak achiel giwacho ni onge tije to sama giwacho ni onge tije ni to gidhir ya siasa miyo gi slave ni ariyo moro odok ya ode ichake wacho kanyo ni puothe ni timo onego bene rowere timo ichiwo ranyisi kuom group mar rowere mano chiwo ne gisir ma ng'iyo gi weche mag pur kod pith to wasena ka thoth rowere ingene achiel ku giwe ko tije mag county mane sirikal ogolo malo ko kele county sin weche mag pur kendo wana ka pur oseketo maduong' ahinya rowere momake gi lwedo ariyo pek mane mar rowere nigo kao siko mene weche mag siasa mondo giyude grant moro ma ginyalo timo gi weche mag pur weche mag pith mondo mi ngima odongre ko giluwo jo siasa ali abito kada wuoni pintek kendo kana na blame rowere almana kana rawere kana kijana dulu yaro matek patin na chandora modo yuru ngama do imi pesa agom jengo to yamuru ngeni mono ngato konyi tek gimaro were dwaro mana stepping stone ebo miyo shof obiro mondo mi matin ichakgo golden spot mano be ko ndi wa sub county ka bana matinjo takataka mbele mano be group make vijana gimwa kwayo ni ya pesa mang'eny majo lote moko rama ng'eny gi kidhi gweng'u konyego kawo ya moro dhie tivet kawo konyego chogo then bi rowere bende o madho kongo o ng'eny telo ok bi mi telikawo anana raja kibira mocha to na konya na ya from the ground macha ku gimoro koro youth kata ubedo pinte kamano we nindo we madho njaga dikara timora boda muno bila kamano then to ruru in a group sako sintie nyetiwa ya wa aliabi gimoro ninga do mo dhier mono be rumari biru ka vijana tiburu gimoro mondo ukonyo okay ero kama na yenya Kennedy Udede abiro iri jobo tulo kwatieko
iwinjo kaka weche osewachore kendo iwacho moko kuom chandruoge ma yudhe onego kale kod kaka onego bed ni tieko gi kwa tieko ote mane minyalo bedo go ne rowere ma sani koro bedo ni ramo gi TV odhiambo ma kawuono e weche mag dongruok kod ng'iyo ni to gin ngimagi kaka yudhe obedo machalo nade kaluwore kod loch mar koro gwenge ma sani okel ma omiyo konyo rowere. Erokamano Ali. Ne rawera mawinja rowere duto te Nyanza, Kenya mzima. Let me mention in my hometown, Homa Bay County. Sani rowere dwaro soft life. Gidwaro ngima mabiro mayom. Omiyo sani yudo ka kijana marom koda kama sani ka giyudo sugar mami gilungana anadwaro nyako moro matin ma ja 40 years ema nyako ama gola nini edhier vijana dwaro soft life. Nyiri sani kidhie night clubs gotieni weni en parents day kechidhi yudo ka nyako moro matin ja 20 nie bat jaduong' moro ja 40 50 years kuchocho. To en kamano mipeni to en ang'owa. Vijana dwaro soft life. To soft life ni they don't want to work for it. Omiyo kijana mawinja matin ma intiere gono chak go. You know whom you want to be. To seche ma you are working on whom you want to be, do something. However little it may be. Wantiere bingo jimang'eny nena e wang' jowi maybe ka ago matek ne ratich oganda lakini tich matiyo gi kia atwang'o wuoche achiewo gokinyi adhi kacha atweng'o at least ayud gimoro seche ma I work on on the life you want to be doing something. Tiyo gokinyi tedhi kamoro. Sani wantiere gi boda inyalo tiye as a waiter, as a nini. Be it chak gi gima in go. Tidhi achieve gima idwaro. Tong'ik akono unity is power. Kiki chung ng'ata achiel. Vijana ka wariwore devolution obiro mondo mi okel lokruok ne individual person. Wariwre uru, watingre uru. Ka wariwore wa speak one voice, we are going to achieve whatever we want. Avensa wach mari mogik boda kachiel. Erokamano ahinya kendo ne rowere ote manyalo chiwo kapok amiyo rowere ote to ago erokamano ahinya ne migawo mar Shofco Shining Hope for Communities. And arwako rowere duto mondo donje migawo ni. Daktari owuoyo kama ler uwinjo gik mowachi. And kik wang'i ni nyaka miya. Daktari nong'iyo mowacho ni kapo ni ma ok nyalo wak. Ong'iyo ni wantiere gi Shofco Sacco. Wachiwo loans ne youths. Wantiere gi grants ne youths. Watero youth e TVET. Daktari oriwo gigi te. Kok inyal dhi e TVET loki. Kok inyal loko. Iwacho ni ata timo ohand pur. Adwaro generator. Daktari nyiewo generator bakwet piny. Koro wan jo youth. Wang'i kama wanyalo donje ta inya wadonjuru e Shofco mondo mi wayud mang'eny moloyo. Erokamano. Erokamano ahinya jaduong' Kennedy Odede atigo kodi e buth madachiel. Isewacho winjo kaka yudhe wuoyo gi gigo machando ngimagi. Ang'o monego bende koro were timo mane gin bende gibedo achiel kuom jogo eko mane giduol e Dongoma counties. Erokamano kapok atieko rafule gimoro kae mondo kuom josagi mondo konywa. Mokwongo nayudo pesa moro mondo akonygo vijana odhi e TVET. Wuluonge ga noyudre. TVET manie gweng' onge gimoro amora iye. Onge. Ida ko dhi konyo vijana gi rowere gi ka koro TVET manie gweng' nyalo konywa onge kata machine onge gimoro manie iye. Koro wariwre uru mondo sirikal oket TVET e gweng' mek yudhe. County ma Homa Bay ka sani nyithindo 7,000 osedhi e TVET mwakonyo. To gima dafuni yande wan joluo wariwre uru ka moro achiel mondo wakony uru rowere gi mondo odhi mabor. To rowere ngima ni mondo lokre weng'ane konyi nyaka ikonyri kendi. Erokamano. Okay. Erokamano ahinya nyakora Mugajwang' mano ne twak mane wabago kod rowere kwang'iyo ni to duol mane mar rowere nego e counties mopogore nyaka ne chuogi loch mar koro gwenge iwinjo twak modhi kanyo kendo ote maduong' ne rowere mondo gichung' malo gikaw thuolo ma gin go mondo mi gidongre mok beda piny ka giywagore ni tije onge gigo ma nyalo timo to nitie thuolo malach ahinya ma sirikal oketo ma bende nyalo konyo e bero ngima rowere counties mopogore kaendi. Ka kamano telo wenda kaachiel kod nyawadwa James Latano mano neno ni picha gi obiro achiel kachiel abiro duoki achiel kachiel nyaka studio ir nyawadwa Trevor.
Erokamano ahinya Ali Abich kawuok kodwa e dala mar Homa Bay kama twak mong'ithi keto kanyo maber ahinya mar rowere mondo wang'e ni loch gwenge osekonyogi nade kotelnegi gi Kennedy Odede men jatend Shovco. Erokamano ahinya kuom twak maler kabisa Ali Abich. Gweng ma Homa Bay ma twak dhi e mbele mar loch gwenge. Mane kama we chenro moro mar duol, an kaka pile nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija tae anyakwar guok ocha pesa. Wanere Sadik.